Weche adek ma jopiny onego understand situation mar Josiasa gi duond buche to gi wuok e party ni kidhi e party cha. Number achiel, it has nothing to do with jopiny. Sama wuok e party ni kadhi e party cha, yes, nyalo bet ni arango kuma chung'e ta yudo ka jogweng'no ng'eny gi ungo lwedo duond bura cha. Koro ok adhi e duond burano ni nitie gima dhi omo ne jopiny e duond burano. Adhi e duond burano nikech nitie gima dwaro an kaka an individual manie politics. So very rare is it about the people. En gima ong'ere, en about me kaka jasiasa madwaro kom. Number 2, nitiere bende ji kidienje ariyo ei jok mwawacho kaka josiasa mawuok kadhi kacha kata kocha kaduogo koni. Kidienje ariyo gi, kidienje mokwongo en ng'atno jasiasa mamanyo kom genuinely kendo dwani mondo oyud kom ma kono emoneno ka yo machiegni monya yudogo kom. Then kidienje mar ariyo gin jok ma ong'ado deals gi matindo tindo. Samoro nitiere ma anyalo chung' nyaka debe tok nadwa kom. Nitie ji mang'eny ma chung' nyaka president. Ebe ong'eyo, jopiny be ong'eyo ni ng'ane tok dwa bedo president, lakini chung' to chung' kendo nyinge nitie nyaka ka IBC. Nitie gimachielo modwaro magino emok nyalo wachi, to eto ng'e kako dhi yude. Nitie seche ma bende abire chama ma kata wuon chama bende weg chama bende wawinjore ga winja ni in bi abiya, in nitie mae gimidhi yudo. Koro in chung' to chung' achung'a. So jopiny nyaka bed gi ng'eyo matut kuom ji abilagi. En mana ni seche gi to ok wanyal yudo thuolo mar donje matut mwanyis jopiny ni ma e gima king'iyo tibro fwenyogo ni ng'ani dwaro kom kata ng'ani ok dwar kom. But gima nyaka japiny ng'e mokwongo baseline ni ei jomochung' gi te nitie madwaro kom, to nitie moseng'ado deal gi weg party, moko nitie ma odwaro mana ni mondo nyinge obed oko kanyo maka koro yudo gima nodwaro cha mane ok en mondo yiere. To nitiere gima back up godo wachno ni Meshack osetiyo ne chama cha kata ka chama cha nominate mano ber. Osetiyo ne cha, ne wang'eyo from the beginning ni ne ok adwar ni mondo dhi yiera. Nitie gima nadwaro to nyaka na back up gi evidence moko ni ang'ama jasiasa, ang'ama ni e siasa. So jopiny onego ng'e mago. Ato mogik, realities nitie mar gweng' ka gweng', anyuola ka anyuola kata oganda ka oganda. Nitie seche moko ma iyudo ka jo oganda ni kata anyuola makama pachgi kata gombo margi obedo shaped gi gik magikale. Mokwongo inyalo yudo ni un oganda ma samoro ne ok odew ahinya, to samoro unyalo abiek ni uwuok e pith moro mane ji nyiero, to gini iyudo ka riwou, obedo bond maru. Ka koro iyudo ka achiel kuomu kata ariyo kuomu kata moko kuomu ochako yuto, to nitie hera moro mabiro kendo wacho ni ka gima kama sani nyalo yudore e gweng'wa, nyaka wa back up, nyaka wa support ma be gima timore e parties. Inyalo yudo ka gweng' moro sirikende moko machien no neglect, kaeto bedo ni ne ubedo neglected, ubedo oweu chien, odhi oriwou. Koro ng'enyne iyudo ka ji abilago go kura kanyakla nikech gin gi lens achiel ma gineno godo siasa. Giwacho niya, ka sirikand ni nyalo konyowa e magima, to koro ok wadwa ng'eyo gik modong' ok wadwa ng'eyo. Koro inyalo yudo ka gweng' machielo to samoro oseng'iyo mana kaka samudongo, nitie nyathi ma is a bit spoiled nikech dalagi nitie everything. Koro en gik ma uwacho kagi ok one ka gigo muhimu. Koro inyalo siko ka owacho ni to ang'o ugone gigi gin gik man kanyo, gina gik man kanyo, to ng'ama chielo to ae dala ma gigi onge, ma chieng' mokel mkate to kendo winjo ka en gima lich ahinya. To nyathi machamo mkate pile to wacho ni koro mkate be gimonengi chikri ne kama ng'ane. Nyocha neno jasiasa moro ma e piny luo kanie e studio moro karuka ka wacho ni gigo gika thindo ma ok onengo bed ni thago wi ng'ato, ni oger barabara moro
kia otim ang'o mago pes matindo gi to mana nikech samoro onyalo kawo en gi yuto onyalo kawo chopa to opiyo go e dalane to chako dhi opiyo Kisumo kata oduogo piyo Nairobi to nitie ng'ama chielo mago ando mena ma wuok ne e gweng' kanyo nyaka kata Sori Karungu e dho nam ena samoro wuodho dichieng' ngima nikech idha piko goi piny koth ochwe kapod in Sori apiko be koro kier kidok ot mondo iwuog kata Sori miduogi chop junction ma Kiabuyani ina ng'ama samoro osegore piny kata apiko dide ng'ata bilano koneno barabara maler to en gima lich kuome so gigi e gik ma shape kaka ji riwore iyudo ko oganda riwore kidhi mwalo Tana River nitie bridge moro ma oriwo Tana River gi Kilifi iluongo ni Galana en 200 meters to nyaka ne chwe piny nyithindo magweng'no osebed ka nyang' chamo kaka laurano kadhi school koni both sides to sani kanodhi ogere iboyudo ka reality mar jogo opogore gi reality mar ng'at manonyuol Nairobi ka nikech ng'ama nonyuol Nairobi ka samoro seneno gik malich moger wang'o yepo yudo ka gik moko ger nderni beyo koro ng'atcha biro go sigalagala ni an sirikandni otimona tim moro ma wiye ok chak wil godo to ng'at man kato wacho ni ang'o michikori ne kamano Iran gima thin ni chiki kamano ma e gik ma shape kaka oganda kata clans kata kabinde mopogore opogore go kura omiyo kwa dhi ombulu ma 2027 nitie jok mabiro wacho ni un sirikand ni unene ang'o nikech ginok gine to nitiere jokono be ma gimbende giwacho ni piny nyaka ne chwe piny ma sirikal marach mogik ma giseneno nyaka ne chwe piny nikech gisebet ka sirikende mamoko ka favor gi kendo semiyo gi gik moko te koro ma oko miyo gi gik moko kaka ne imiyo gi cha omiyo sirikand ni sirikal marach mogik ma giseneno awacho ga pile Joyce ni realities opogore reality ni gimara pogore kiyudo bugo ma okuny to ole pi kaka pond kata swimming pool kichungo tiga e swimming pool to tiga bro wacho ni pigni ok tuto gik mane ng'uta to kinyume opuk to opuk bro nyisi ni pigni tut marach in fact kichunge e to kine oko en mane reality ne to reality matiga be opogore bende nyisi ni oko tut gini chopo meng'uti donja so realities magwa pogore Kenya kaka piny Kenya ibro ka bath piny koni samoro giseng'iye yuto gik moko ikelo negi akela omiyo sirikal ma ok kel negi akela kamano dwa ni mondo kuonde te obedie yuto bilano obedie ok giyud mang'eny molojo moko ka sirikal marach mapok ne gidwaro ginwang'o kendo mane reality gi to jomoko bende bath piny koni sirikende modong' osebedo ko neglect gi te to ma sirikal mobiro ni temo ni oketie gimoro e gweng'ni gi gweng'cha sirikal maber ma gibe pok ne gidwaro ginwang'o so realities go ema shape kaka ji timo voting to josiasa koro ng'iyo kaka jopiny okawo decisions go taeto giluwo bang' jopiny koro ibiro yudo ka ng'ato wacho ni atoto jaduong' ng'ane to siepa kabisa madina bede chamane lakini jopiny dwara kuma kama so odhi mogone nyaka ng'ano riti ng'ato kaka Murkomen sama ne dhi chung' mokwongo ne en ng'at jakom matimata nochune modhi obet piny gi jakom Raila Amolo Odinga ma oango nodhi chung' Elgeyo Marakwet gi ODM jakome monyisa in ojanda maseago mabor ok nyal witi kang'e ni idhi dong' wuogi dhi chung' gi chama ma ji dwaro kata en URP ndalogo ne URP ema ne wiko e gwenge gigo so mago gik mabiro timore kik buogwa wadwa neno gi chakre sani nyaka higa manyien e yiero ka wadhi mbele kod twak maro sani wang'eyo ni josiasa mopogore opogore bende kasore mar mondo mi timeline madul matayo weche mag yiero ochiwo mano mar ndiko duond buche